machiegni pacho. Ma e odwa. Wasmana kama nendi nyakul mga juangen tu nendi mano makare okinyi mano makawuono kabende akao kidene makere maru akini machiegni ahinya kidini nendi mano machal mar pimo rogo kudi mbaka kanyendi kotere koda weche mosebiro katimore pacho kae to mola nyaka wuono wago mbaka koda kapisa nendi mawuok e duol nogo mochune ke pie county nendi mano makisumu mano Kiwasko kama bende ene commercial service head of commercial services mabende obrogo koda mbaka endi Madam Edna Odongo mbaka moda go kaendi wadang'ento ere kaka osechwal pi ne jodak mano makisumu County. Wabiro ng'eyo bende midhiero ma samoro ginyalo romo godo e kinde ma gichwalo chenro magi mago mag pi marom nade bende nyalo bedo ni gikeyo odiochieng' kodiochieng' kata mane juma kata mane dwe gik machalo kamago endi ere kaka maendi bende miyo gi yuto kata kaka Kiwasko to county bende yuto machal nade kanyo endi nikech nitiere tudruok e kindgi kanyo endi nyakoro baga jwang' indi bende yudo thuolo mano mar luwo chenro ni endi kokalo kuom lai magwa mag tudruok mopogore opogore Facebook, Twitter, YouTube kachiel koda ka Instagram inyalo miyo wampachi kanyo endi ponono ni koda ka ote mora mora ma bende nyalo chwalo inyalo miyo wakanyo endi kabini koda ka paro mamoko tende koda ka mbaka ni bende nyalo nyisowa ila ibendi mag tudruok ma opogore opogore nyakoro moga jwang' kata samoro neno kama pipe obarore pi moro nitiere ki inyalo chwalo bende ote no endi Madam Edna biro react ma very fast kendo bende wang'eyo ni tok thuolo mano mar mbaka ni endi to kuonde go endi ibiro ne kaka inyalo kony mondo mi kik pi kethre machiegni ahinya nyinga Henry Kech wan ka endi koda ka Madam Edna machiegni ahinya Kala TV okiny makawuono yiena kaw kinde makendo rwaki machiegni mose janeno mar Kala TV machiegni erokamano Henry. Kaka isewacho nyinga iluongo ni Elda Odongo, ajatich mar Kisumu Water and Sanitation Company miluongo ni Kiwasko ma tiyo e boma mar Kisumu. Kamano. Erokamano ahinya machiegni ahinya king'iyo kanyendi Kiwasko kaka kabinendi mano ma ochung' ne chwalo pi e county nendi mano ma Kisumu so far tich dhi machal nade? Tich dhi maber, ang'iyo mos kaka mano wachake gi kama wantie kawuono. Tich dhi maber. Kisumu kocha Kiwasko kochakore ochake kowuok e municipal ne en e department ma municipal mar machon mano wang'eyo gacha department mar pi to gole kanyo higni 21 mokalo to chak kode kambi mar Kiwasko mar pi. Koro kamano wachake ni bor nikech nwachako ka gimowuok kaka department mondo bed kambi ok en gino mayot. But changamoto mane nitiere mokwongo kanyo enda neno ka sani wase overcome. Sani wan koro kaka kambi ochung' kendwa lakini we are owned fully gi county government of Kisumu. Koro wan chalo nyathi mar county government. But pogruok en ni koro kaka nyathi warito gikwa in gi dalani chalo nyathi modhi ogo dalane oweni kari gi rangai mondo itiye. Kamano. Erokamano ahinya Elda. King'iyo kanyendi Elda chandruok osebedo Kisumu kaendi especially ne jo Kisumu county samoro pi onge ywak makamagi endi ang'o ma dipo ka nyalo bedo ni kelo chandruok makama while wan gi nama taro mar lolwe kaendi ma onego bed ni koro chwalonwa pi maber ahinya kendo pi mang'eny. Kisumu wan gi nam kendo kaka isewacho nam maduong' kabisa moko onego bed ni ji ywago shida moro amora mar pi to kopogore gi nam wan gi aora miluongo ni Kajulu ma be watiyo godo mondo wakel ne jopiny pi. Koro wan gi kuonde ariyo mwagole pi, wagolo pi e nam to wagolo pi e river Kajulu. Wahero golo mang'eny Kajulu nikech Kajulu biro gi gravity ok ti gi stima manyiso ni kwatiyo gi mano pesa madino wachulo stima dok chien koro iyudo ni bill mabiro bende koro ok duong' ahinya. Koro wahero mondo piwa mang'eny owuogi Kajulu. Lakini kaka iwacho ni nam be nitie, nam nigi piny king'iyo kaka Kisumu be nam nigi piny manyiso ni pi mwagolo e nam en gima nyaka bed pumped eka wakeye ne jopiny. Kamano. Koro Kisumu sani coverage marwa wasechopo 92%. Kuonde monego bed ni wang'iyo city mar Kisumu, Kisumu County, Kisumu city mar Kisumu monego momiwa license mondo wakee pi wan at 92%. Manyiso nitiere 8% mapok wachopo negi. To out of the 92% wan gi kuonde go mawacho ni ok gin well covered. They still have low coverage. Low coverage nyiso ni giyudo pi to samoro giyudo pi e low pressure kata giyudo pi matin kata giyudo pi ndalo moko gi ndalo moko. To kuonde go eko gin kaka kuonde mag the far ends mag the city. Iyudo ni kikalo Nyamasara kidhi oko nikech gin kuonde mane pok opang negi chon. Amor nikech through Lake Victoria South sani tich dhi mbele king'iyo town ibo neno kokuny bugni mang'eny kabisa. Tich dhi mbele mondo wamed pipe e pipe mondo chop ne jogo duto
onge pi. Koro ywak misewinjo nyalo bedo ni ywak kuonde ma waserve maber kopo ni ywak nitiere nyalo bedo mani maybe seche moko ariyo adek kaluwore gi maybe ka pipe moro muoch kamoro manyaka muoji nikech pipe en gino molos gi lwet dhano. Nyaka omuoji to nyaka wambe wame kaka watiye piyo piyo nikech waketo seche monego bed ni walose mwamiyo be jopiny ong'eyo. Ka pipe omuoch nyaka wanyis jopiny ni pipe omuoch kama ok ubi yudo pi marom seche ma kamagi. To koduogo ka jowa oseloso to kendo wanyisogi ni pi koro oseduogo. Kamano. So iwacho ni you're at 92% area ma ukava. Manyiso ni you don't cover the whole county but un gi restricted areas ma onego bed ni chwale pi. Onego bed ni wakava 100% kuma coverage marwa en Kisumu City, not the county as a whole. But igni moko 10 mokalo the county government noneno ni osetiyo tich maber. To nitie tabu oko mar city. Koro nitiere pige 2 Nyakach gi Kisumu rural ma bende ginyisowa ni mondo wang'inegi. Koro mago to wang'iyo e gine mar buo county wang'iyo nikech gimiyowa responsibility. Chalo ng'ama janyuol onyiso ni adwa ni dhi chung' na kache tim na gicha. Koro mano to watimo to mano to waonge godo gi license. Koro license marwa kaka Kiwasco en Kisumu City. Koro whatever wageto Kisumu City onego bed ni wachako wakete mana Kisumu City. Any money mwayudo returns ok onego wagole oko mar Kisumu City. Nikech wan pi en regulated manyiso ni ok wanyal timo atima gima wadwaro. Wan gi ng'ano mochung' e wiwa miluongo ni WASREB. Ma mondo kata wami ji tarif ma ji chudo godo mondo wabil ng'ato ok wanyal chiwo kaka Kiwasco wan kawuono to wacho ni kawuono adwa bill 500 e cubic ka cubic ok anyal timo mano. Tarif marwa wuok kuom ng'ano miluongo ni regulator ma en WASREB ma nyaka bi matwa gi jopiny mone ni maendi ber mondo ji ochul. Kosewuoyo gi jopiny motieko eko nyalo miyo moyudo wambe ni wan wadwa timo ang'o e higano. Gino mwadwa timo be nyaka oket kanyo nikech tarif marwa ok en mar loso ohala, en mana mar iluongo ni cost recovery. Onego bed ni gino mwaketo mwayudo. Kamano. Okay. So ng'ato nyalo penjore to ka un kare you are only restricted in Kisumu City, then kuonde mamoko kande to board mane mkata mana body mane mabende samoro chwalo negi pi. Koro kaka sawacho ni Kisumu City wan gi Kisumu rural koro kumodok oko mar city. Koro wan gi Nyakach awacho ni nitiere kambi mane iluongo ni Nyanas. Koro Nyanas ne tiyo kono but nodhi piny. Ka nodhi piny to county nomiyowa ni mondo watem chunge nikech koro pi obedo devolve ne county. County is responsible. Koro wachung' negi wamiyo gi jomo chung' negi wang'iyo kaka Kiwasco but wan ok wanyal kawe fully. This other side wan gi rural water miluongo ni Kisumu rural. Be mano be wang'iyo to en ok wanyal kawe fully en e wacho ni Nyakacho un gi Nyanas. Okay. Koni wan gi Kisumu rural. Koro wamiyo gi jotijwa moko ng'iyo tijno but ok wanyal kawe kaka Kiwasco. Ok wanyal golo pes Kiwasco aoyaye kotero e kembni go nikech pesa mwayudo osebedo reinvest e Kisumu City. Koro sani county nigi chenro maber mar loso gimiluongo ni Kisumu rural water. Mabro chalo kaka koro Kiwasco makoro bong'iyo rural water services kamano. Okay. Ero kama nanya. Elda king'iyo kanyendi mopogore gi ywak ma jo Kisumu ywagodo ni pi gin godo kata na mataro lworogi but ok ginyal yudo pi. But yudo ka pi biro molil. Lil mano mar pi aeto ngini akeni pi nigi taste kenda ngawach ni pi unge taste nitire taste moro ma bende winjo then again there is that smell ma bende o produce. Okay. Yes. Chon king'iyo higni moko 2-3 ma shida no ng'eny ahinya ndalo ma nam nolokore ma nam oloko kite mapani wuoye kaka jo TV kata jo radio nam noloko kite molokore rateng' manyiso ni nitiere gimoro mane timore e nam iwacho ni nam ne lokore. Koro ndalogo pi ne rateng' ting'eni wagolo pi e nam chutho. Koro ka Hyacinth bonge ni nitiere nam mabe top to donjo piny ma nitiere. Koro wan gi kaka nanyisi ni wan gi sources 2. Ng'ato mamodho pi mawuok ka Julu bro nyisi ni pige mit kabisa kech machen pi aora. Ng'ama modho pi makoni bro nyisi ni winjo taste moro matin. To taste no kanochakore nokoyot mondo wathiedhe mobed pi makare. But jowan wakawo motere puonj mochako wamedo processes moko mane onge chon miluongo ni aeration mondo gol harufu mondo gol gigo duto mane nitiere. Sani katopo ni winjo kopo ni nyalo winjo
nikech sani to kapar ka en tiana modhe pile ofis. Kibiro ofis opi momudho en mana pi namno. Nikech wantiere kama wabedo serve gi nam to wan kaka ofis ok wanyal modho pi mong'iew. Wamudho pi ang'ono, pi wamwathiedho. Koro wan dhi gole tap tikelo nwa, wacho ni drink from the tap, mane gino mwawacho ne ji pile. Kichakore ng'ata mowuotho ofis, obed director, obed managing director, obed officers, obed jogo matindo, nyaka jogo mathiedho pigno mane pi magimodho. Manyiso ni wan kode gi hakika ni pigno en pino maber. Koro kopo ni diwinji harufu moro amora. Kopo ni diwinji manyiso ni umi beth kabisa. Kopo ni diwinji mano tena na tik mar nam. Maonge wasetemo nikech osetimne aeration, osetimne treatment, pigno ber kabisa, onge shida moro amora. Kamano. Koro lil mare bende biro kalore. Lil nyalo bet tek mondo iyud ka pi olil, lakini lil nyalo bet. Owach ni ka ne olos kamoro, owach ni kamoro tuch, to mae kama jopiny be bire. Owacho ni kineno ka pi chwer, en responsibility ni in kaka japiny mondo iwachnwa ni pi chwer kama mondo walosi. Nikech kok olose to ma endi madhi mana without even question, nikech pi ka chwer nyiso ni pipe no kanyo obarore. Gimoro amora nyalo donje. Koro kopo ni pipe no barore kamoro to losi, sami loso pipe gimatin, chilo matin nyalo timore nade, nyalo donje. Momiyo wanyiso jopiny ni kama okethore iloso. To sama wanyisogi ni kama okethore iloso, to wanyisogi ni lor pigi madhi e tank, nikech sama oduogo nyalo duogo kobet otimre nade, otimo duro moko matin. To pi yenyewe to en treated, ok en pigno molil. Kidhi teste kata gi sano tibo yudo ka en pi maler. Kamano. Okay. Erokamano ahinya. Ng'eni awinjo kwacho ka ni it's a responsibility bende mano mar japiny, mano mar miyo the information ni nitie kama pi obarore. But there is this fear ma japiny bende bedo ga godo ni samoro ka ng'anyiso elder ni pi obarore kama. To there is that perception ma samoro ng'ato wacho ni inyalo maka ni kura wacho ni pi obare inyalo par ni ane mabaro pi. Ng'eni gik ma kamago nitiere gande kuom dhano. In fact ng'ata mowacho ni pi obarore, ng'ano ok en jamakosa. Kech samoro barore ni kimakosa. Tine wuon igo ang'ono, igo simu wacho ni pigni to barore na kama. Manyiso ni gino no bothni. Nok en gino kitimori nade king'eyo. Mano bothni. Ng'ama gimoro bothne awini senno ng'ama ichwado ni nofulore. Ni mama nawuotho gi glass ni to tore na. Iseneno. Kech samoro nwaketo pipe chon kapok igedo kanyo, samoro ibiro ing'eyo lo. To waketo pipe, in ikia ni pipe ni kanyo, ibiro loso fence ni. To ka harakati ya loso fence ni to itimri nade? Obarore. Tigo simu ni pipe moro kandi to barore, na yude ka nakia ni entie to timre nade obarore. Onge gima ng'at manyalo biro dhaw kodi. To kopo no barore kanyo, iseyudo ko barore tin koro itimo karabari titwe tiume kanyo. To pi to medo timre nade? Pukore. Ka wabiro wayude, donge mano koro pugore. Ng'ama mokwongo mowacho ni ka nobarore, gi in miume cha, donge un ji ariyo mopogore. Ng'eni gik madhiga gi mag sirikal gi mondo mi samoro japiny mondo chwal information bedo matek, nikech when you look at police service, samoro police idwa nyise ni gimarach moro timore kama. To you're the first suspect. Wan kaka Kiwasko watimo gimiluongo ni community led initiatives. Nikech wang'eni watiyo community, wan ok wan polise. Wan watiyo gi jo community, watiyo gi jopiny. Mane tijo mwatiyo kinyako dhiambo, nikech gimoketa town ka en uso pi. Anyiso ji na jaus pi. Tema uso kinyi nyako dhiambo temo daga, emomiyo kawuono aler, kata inyuko in okidung' nikech Kiwasko ni kodi. Kendo wuotho kodi kanyachiel donge. Koro ka jaus pi, tinyisa ni nitiere shida kama e community. Shida na en number 1 akony, nikech koka loso pigno samo chwerno, kata be wan gi minyaga be nitie. Koka loso gi sama gi chwerno, manyiso ni there is going to be pollution ang'ono e community. To sama notimore, wadhi bedo gi tuoche kaka cholera again. To mage gik momiyo watemo miyo ji pi maler mondo wa prevent issues gote. Wan gi numbers, wan gi WhatsApp group ma very active within Kisumu City. Ma wan gi customers donja voluntarily. To ginyisi pigi nando ka chwer kama, gima kama timore kama, wan waonge pi kama. Ting'eno sama ji omi report go, imbi yudo kaka ikonyo piyo. To nikech wan very responsive, omiyo customers gote obedo yie kanyo masani WhatsApp opong'o wacho ni walos moko ariyo moko kendo mondo wayud ka oting'o ji mang'eny. To nikech giseneno ni onge punitive measures mwatimo ne ng'ano motimo report. In fact, for community led initiative mwawacho nendo en gino mwa reward ji. Kopo ni i report nwa leakages go mang'eny,
to nitie kama kochopo to waluongi to wamiyi zawadi nikech in ng'ano mang'iyowa in wang'wa. One of the challenges ma wan go iluongo ni non-revenue water. Pigno mwathiedho mwa distribute ok wayud pesa kuome. En pi molal. Sani ochung' ata malo 30. Kithiedho 100 tiwito 30. En gino mayot. Koro to ng'eny mwa lose go gi jomoko kwale mamago bwadilo mago twadilo ka sirikal mano to ka bi wuondi. Kanyo wadhi ng'iyo. Koro to ntiere jogo mano mapukore mang'enyne kech ka ng'iyo complaints kama biro gigo ma report on a monthly basis ma ji report na ka ng'iyo gi receive around 1100 reports on a monthly basis to ka ng'iyo gi ata malo 80 en leakage gi burst. Ka endi otuch kama ka otuch kama jopiny ong'eyo kendo ging'e ni kotuch to dhi affect anang'o nikech kotuch to kibi yudo pi kata kiyudo pi tidhi yudo pi e low pressure. Kamano. Iwacho kanyo ni utimo reward ne ng'at ma samoro report no cases ma kamago endi mang'eny. Ng'ato nyalo penjore ni how many cases should I report mondo abed rewarded and what is this reward? Every quarter wang'iyo ng'amo report the highest wang'iyo gimoro. Every quarter. Kata de bed mani reports gin adek to in the highest. You reward. We reward. Nikech waneno ni ng'ano noketo sinani. En ng'ano mokawo responsibility mar reporting wa. Kamano. Okay. Weche endi mago mag rewarding kata mana maybe timo reports. Is there any number kata mana way ma ng'ato nyalo report godo na your office ne there is a leakage somewhere? One give many channels. Number one give star 483 star 87 hash. 483 star 86 hash. Koro kidial number no nyakonyi kuom gik mang'eny. Yeah. To gine number no to inyalo chulo bill ni, inyalo query bill ni balance, inyalo keto nwa report, inyalo timo anything. One gi hotline. Yes. Yeah, 05700 7500 7000. 057 057 500 7000. Allow me to recheck that. Okay. Yeah, so number no endo and number ma you can easily reach us. Kigo number no 10 toll free number, you'll be able to talk to our agents and then we are able to reach back to you and ensure that we solve your issues. Okay. Maradek and 40222. 40222 be number minyalo report no godo any leakages, any burst manitiere. So the other one is 057 500 7000. Yes. Yes. Yeah. And then one gi 40222. Yes. To moro kendo ka in machiegni gi office inyalo donja iye kanyo tinyiso customer care. They'll still report. Okay. To ka in gi namba ng'ata be mar tiyo kiwasko nikech wan gi WhatsApp moro ma internal. Binyalo timori nadi. To one gi social media platforms as well. Yeah. Okay. Facebook, you can get us there. You still report, we'll still be able to deal. They're very active pages. Okay. Come on. Thank you. Weche endi mago mag bills. King'iyo kanyo endi jomoko ywak ni bills biro mopogore like let's say ni kawuono bill obiro ni kata mana 500, kiny yudo ka bill nyalo biro ni kata mana yani it varies. Yeah. So ang'o makelo this variation and mind udil machon nade? Variation biro gi consumption mar ng'ato, mano number achiel. Nikech bill mari en tiered. One gi what we call a tariff ma approve gi regulator kaka nawacho. To ka regulator nyisowa ni mae tariff monego tigo, mane tariff manyaka watigo. Nikech gimbe gibiro gitimo gimiluongo ni auditing. To kobiro yudo kata ni ng'ato achiel, nikech obiro pick at random. Onyalo biro to pick 1000 cases at random. To audit ong'iyo kaka no bill gi month on month. To koyudo ni kata one day I bill one unit moko nego bed ni bill, to you have to refund that money with penalties. Mano namba achiel ma jopiny nyaka ng'e ni wasreb ng'iyo korgi. Koro wan kaka water utility ok wanyal dwaro mano nikech kitimo mano to number one iketo your license at risk. Yes. Manyiso ni they have a nini mar withdraw license mari, gin gi that authority. Gin gi authority mar fine. Then why would I bill somebody mang'eny kang'eyo ni anya bedo fined kata license anya bedo revoked kata no one as the authority mobedo kanyo inya riemba e tich. Koro gima wan watimo kochopo kuom billing
ka gisemiyowa tarif cha to wakete system. Yes. E system wa kwasekete to wan gi meter readers ma dwe ka dwe wuok dhi somo meter. To meter ni be ok gisoma, ok odhi ga tas, odhi gi simu kaka marano. Ogo picha to kawo reading to oro. Manyiso ni sasa mi complain ni in gi bill mamalo. Chon ni wacho ni meter reader samoro ok dhi e pap, ondika ndika gik mong'e gi wiye. Emomiyo koro nwawacho ni wadhi ang'ono e digital manyaka picha bogo momiwa evidence ni mae meter mar ng'ane to mae reading ma iyudo kacha te ema ndiko nika. Mistake nyalo wuok. Samo odhi goyo nikech wach nosomo kata meter, osesomo kata meter 80 kawuono. Mogik odhi ogo picha, ogoyo picha owuok 89 ama 79 to ndiko I mean 19 to ndiko 79. Kala lwete nyalo e simu. Mistake kowuok, owacho ni pod office oyaw, lines mandiko gote oyaw. Gin ng'ama biro to wacho ni aneno ka bill na wang' no biro matimore nade marach. To wabro ng'iyo nikech wan gi picha gi gima nondik ni bende. Wang'iyo picha, wa confirm ni nobedo build maber. Kwa yudo ka nobedo build mang'eny, that is the first tier. Kwa yudo ka nobedo build maber, to podi fail no rach. Pod wan gi checks manyaka watim. Wabro oro plumbing kari, in gi pi machwer nikech kaka nawacho ni pipes nyalo chwer kata i odi. Yes. To pi kose kalo mita wan ok obing'e notimre nade, ochwer nyaka ng'ini. Kobiro ng'iyo yudo ka pipe chwer, obro konyi mondo itimre nade, obro nyisi kama pipe chwere mondo itimre nade, many ng'ato timi nade, olosni. Yes. Wach ni oyudo ka pipe bok chwer. Gimara adek mobro dhi obro nyisi ni wang'i meter. Wabiro wa test meter kendo wang'iyo ka meter nikech meter ben gimo tim nade, olos gi and it's also a mechanical gadget. Olose gi lwet dhano. Ebo nyalo kelo wi. Wabro test meter, bwang'i ni meter ni o register kare koso. Ko register kare kendo to wabro penji kaka consumption mari mar ot osebet. Nikech samoro nyalo yudo ni dwe ni in gi welo mang'eny kata in gi ji. Dwe manyien jogi otimre nade odok piny. Kaka sani koro ji nie holiday. Wiji wilga. Which will piyo kabisa. Nikech iparo chiemo gi everything else to we will ni pi be nitiere ma dine jogi nitie kata naonge pi kiwasko sani koro ang'eyo pi ginene pile ka pile ariyo. To sama nyithindo biro e ot kata welo biro be nyaka ing'e ni ng'ata modhi e choo dhi tiyo gi pi. Ng'ata modhi kanyo dhi tiyo gi pi. Koro wacho ni nitiere gigo minya timo kaka ng'ano modak e ot. Kaka koro assistant, sani no kabiro matindo. Chon ne wan gi moko madongo mating'o pika e wi chocha. Ne gidongo kabisa. Sani nitiere matindo. Pod sani nyalo kawo mari machon maduong' cha. Tikaw kata 20 liters tiket mipong' gi pi tiket e iye to displace part of that water. Koro kiti gi system no kopong'. Nikech pod obo flash. Kopong' kata gi displace. Kopogore gi mani nyalo golo mari machon cha tiket matin. Mondo pi mi flash go bed motimre nade matin. To ng'ama wacho ni sasa midhi e choo kata kidhi haja matin to nyaka flash. Donge nyalo weyo matin ng'ato dhi e maduong' mondo flash mondo be reduce pi matiyo e odno. To choo achiel no be niga gi shida, samoro yudo ka choo ni chwer to king'eyo ni choo chwer. Koro wacho ga ni samoro ki suspect ni pigi biro mang'eny, choo gi nigo gin gik minya test. Kaka manjano tiyo le choo kanyo. Manjano ma yellow ni iluongo ni turmeric or something. Gimoro ma colored. Tiyo le choo mwisho kocha. Kiolo tiwe kanyo, kiduogo kiyudo koluokre murumu. Manyiso nang'o? Pi chwer to kitimri nade? Iole that bowl. Ok malo. Pinye icho e bowl ma pinye. Yes. Koro tung. Donge ki flash to pi wuoga gi tung koni sana. Ola matin kanyo tiwe. Aya miye dakika moko matin. Kibiro kiyudo koluoke te nyaka en piny. Dong manyiso ni nitie leakage. Koro mano bonengi los. Koro gin gik matindo, tap machwere e ot. Be ineno tap nigo winjo koko nde tiwacho ni mano pi matin. Awacho ni kawa besen ikete nde no tiwuog idhi tich. Odhiambo ang' iduogi yud ka in gi pi minyalo lokori kosi onge go. Koro gin gik matindo momiyo bill nyalo biro mang'eny. Kopogore gi kawacho ni mistake mar jasomo kata mita motimre nade marach. Koro gik matindo gowacho ni gin responsibility mar customer. Monego bed ni customer ng'iyo to oloso chon mondo bed ni en sawa. Okay. Kaka Kiwasko, produce pi machal nade, maybe on a daily basis, kata mana weekly or monthly, how? Watimo 36,000 cubic meters per day on average. Koro depend, depend gi demand. Per day? Yeah, but on average in 36,000 cubic meters. And mama indi makoro uchwalo ne ji? Mane mwachwalo Kisumu mangima. Okay. To pod wan gi capacity
mar chwalo mang'eny en mani koro sani kama chope mage mwanya chwalo mane demand manitie sani nikech awacho ni nitiere jogo moko wamipi maber ok ni ok wanyal miyo gi ni infrastructure manoseketi pod ok nyal miyo gi maber koro infrastructure kolos maber pito pod nitie kata stations magwa mag pump pi pod nigi capacity mar medo mano kamano wacho kanyendi ni mostly pi mabende ugine ahinya en mano mar Kajulu nikech en natural nikech obiro gi gravity ok en gimwa pump yes so nyiso ni stima mada utiyo godo pesa mada utiyo go mano mar stima unyalo chwale other things to kopo ni dwa tiyo gi makende nyiso ni nengo mar pi Kisumu kawuono do bedo malo moloyo nikech sama nyisi ni sama iketo tariff cha to ngano mabiro keto tariff regulator nyaka ong'e mago te but ido ni koro o regulate price nikech wang'eyo ni pi yudo kanye moko ntiere mawuok Kajulu ma beche ni piny koro mago to take into consideration okay so weche gwendi mago mag electricity bills mabende samoro dhiga malo ang'o makelo bills mondo mi obed malo mag electricity bills ka bende utiyo gi mathoth ahinya mano mar Kajulu matimo na gi gravity donga nyisi ni podwa nyaka wa pump maka nyaka wa pump miyaga mane town be nyaka wa pump wan gi pumping stations kiwuotho around town tipo neno pumping stations mag siwa be kuonde mang'eny so mano mana achiel to ni iluongo ni pumps ma wan godo be chamo stima pump yo ken tich mayot en tich ma en expensive koro mage omiyo pilo mar pewa nyalo dhi malo okay the construction mabende samoro itimo Kisumu County wasibiro waneno ka samoro kelo chandruok ahinya weche gendi mago mag pipes and kaka Kiwasco tudruok mane mabende bedo e kindu gi the Ministry of Roads and weche mag constructions gendi mondo me samoro kik japiny ang' yudre lwasi mar yudo pi maler cha kata pi ma ok ler ahinya cha nikech construction moro mitimo and again seche ma construction timore kama indi ka pipes okethi to dhi at a loss gino sechandowa kendo pod chandowa kawuono to amor ni kwa e board marwa wan gi wabedo gi jotelo moko mag county bende manie board marwa gin board members to ywakwa gisewinjo kendo sadi aneno ka watemo mondo wawuoth kachiel to pod shida wuok to kata ka shida wuok watemo mondo walos to ntiere gimiluongo ni surcharge nikech one regulated to ntiere laws and regulations koro kopo ni contractor oketho pipe wa ma pi opukore nikech mano pi mano wasethiedho manyiso ni wase spend on it owuok Kajulu wase pumpe gi stima ochopo Manyata in kori bayro pipes opuke oko ji ok oyudo pi mano waluongo ni loss of revenue wa lose pesa madine wayudo mondo wachok watimre nando wang'iew godo chemical gi mago te koro wan gi gimiluongo ni surcharge ma is also enforceable in court koro nyaka wamigi surcharge but chutho dwaro ni mondo wawuo wawinjre gimiwa chenro margi but samoro iyudo ni contractor makeno kwayo gik moko obiro saa 8 otieno obiro tich saa 8 otieno in ichiew gokinyi yudo ka pipe no osewuok koro watemo wuoyo as much as we can nikech wahero mondo wawuo gi ji mondo walos gik moko kanyachiel tachiel kata ribo yudo ko obayo mana kaka dhano en okay but again kaka seche ma samoro utimo alignment mano mag pipes kendi do you put into consideration ni samoro kaendi nyalo bedo ni yodi tiere mondo me kata seche mitimo construction to kik dipo ka koro wanyalo neno kethruok mago mag pipes yes watimo ntiere gimiluongo ga ni gine mowenega pipes owenega pi owene stima ntiere ga those leeways kuonde ga mwakete mago koro konya kete chuny ndaro watemo kete kuonde ma oko go koro ing'eni ng'ato ka dhi ketho nego bed no nyiso kuketo stima kata iketo pipe kata iketo iluongo ni optic fibers gigo tenie bat ndare liwe kama wenwa to kopo ni biro ketho nego bed ni nyiso in advance ni anta biro chieng' ma kama suduru gigo kata tema kama to ka engagement no kikelo manyiso ni imbende timo gino marach okay so nyiso ni coordination nyaka bende coordination and very important okay kindu gi the constructor kata mana gi the county government yes okay but wang'e na kanyendi weche gidi mago mag vandalization mago mag pipes giendi ntima ng'ato tima ma iwacho ni
kena kiti intentionally na kena kiti machalnade mara nyali. Yes, bechalo kapano endi un kaka jokiwasko magi bende reach your desk and step magi mabende ukao Mago nitie to itime yore mopogore opogore. Nitiere ng'ano maketho nikech owach ni kane pok Kiwasko chopo kanyo gi pipe nowacho ni wang'io pipe aketi mondo miya pi. To wanyiso ga jopiny pile ni kopo ni wacho mano to kwa yieni to wanyisi masharti manyiso ni number 1, the moment maketo pipe no piny ok en mari, it ceases to be yours, or turn into Kiwasko property nikech pi be koro ringe iye. To pi en gino manyaka wang'e nikech en gino en gima dhano. Onyalo nego go nyalo miyo ng'ato ngima. Koro ok wanya wacho ni en mari Henry, gino dong' mar Kiwasko. Koro mano wanyisi ing'iewo kawuono nikech idwa ng'iewo, wabonyisi quality, wabonyisi ni wanto nwasepango kae watime dwe makama kata higa makama. To iniwacho ni adwaro pi sani. Koro wabonyisi ni ng'e ni kiseng'iewe to joma ni ka wabro miyo pi nikech pi en ngima, ok inya tuono ng'ato ngima kata Nyasaye omigo nono. Koro ok anyalo wacho ni aketo pipe kata an gi ji 20 kaendi madwaro pi be. To iniwacho ni an mana ng'iewo pipe onge ng'ama chak yudo kata ochula koko timru nade oyude. Koro mano gima wacho ni mano gima onge. Koro iboyudo ni ng'at ma kamano ka en ng'ama rach to biro timore nade, otong'o pipe. Mano ng'ama watera sell direct. Mano ng'at mokwongo. Mar ariyo, ibro yudo ni kuonde ma wacho ni pi nigi pressure matin kata ng'ato onge nyalo. To en ndalo oro to gin gi dhok. Nikech wan nyaka i Kajulo ei dal ni kuonde go wan ei piny kono Manyata. En gi dhok, pi onge, piny otuo. Odwaro pi to konyal kata ywa ei dala. Aoche botuo matindo tindo. Koro en gima onyalo timo en mana pipe moneno no. Odhi to ng'ado mondo dhok otimre nade? Omodhi. Koro mano watimo gimiluongo ni sensitization. Watiyo closely gi chiefs, magweng, ward administrators, watiyo kodgi ma very close mondo wakwer ji mondo wetimo gima kamano. Nikech kitimo gima kamano, ka ng'ato dhi modhe mbele bro kelo shida. Koro mano watemo kwero ji. To kopogore gi kwero ji, watimo gimiluongo ni social connection policy. Wacho ni ino mok inyal tung'o pigno, in mok inyal kelo pigi 5,000 dichiel mondo wamiyi pi. Bi mondo wawuo wane kaka wanyatimi nade, wamiyi pi. Koro wacho ni in ibro biro, wabro ndikore piny, wabro miyi pi, tichulo mos mos, wamiyi nyaka higa achiel, tichulo mos mos. Koro bi mana gi deposit ni, deposit en 2,500. Iket deposit ni kanyo, then itimri nade, wandikre piny, tinyiswa ni dwe ka dwe kimiya bill, tabro chulo gi marom kama. Mondo make sure natieko bill na no bang' higa achiel. Inya kata tiere nyaka higa achiel. Gech koro neno ni ng'ato kodwa nowe ng'ato chien. Mane spirit marwa mar Kiwasko. Koro ng'ama wacho ni an gi dhok to aonge pesa, bok anya biro, ok anya yudo pesa ni dichiel. Nikech kisechulo deposit gi connection fee, to pod nitiere materials ma be nyaka ing'iew. Koro wacho ni gigi te ok ing'iew, biya wandikre wanyisi ni en pesa marom kama, ting'e ni pesa ma kama onego achul Kiwasko. Onge interest michulo. En nani kori chule mos mos. To wamiyi pi, to dwe ka dwe chulo bill ni gimoro matin e wiye manyaka chieng' itieki. Now maybe you can take us through nito kadwa bedo gi piga kaka Henry. So what is needed of me mondo mi abed gi pigi ni mamara? Mokwongo uyie mondo ng'ato bed gi pigi wuon. Oyie ni mondo ng'ato otim connection. Kamano. But koro problem ni koro kobed piga. Pi en mari. Mar ni e dhodi na en mari nikech in gi mita gi contract. Ma waketo ni mamari mani e nyingi no en mari nikech in gi mita gang'ono contract. Remember contract inya suwa, wanyalo sui. To wanyalo sui kopo ni ok itimo gigo mowinjore mabeni e contract cha. Number 1 ok ichulo bill ni. Number 2 igolo mita in kore kwale. Dongo koro mano wanya donjo ni. Koro mano en pigi. Okay. Sama ene dhodi no en mari, lakini pipe mokele ni tok mari. Kata dhi anyiew. Kata mana mane e compound ni mane after meter ni madok chien mokelo ni pini ok en mari. Mari en chakre ka wuok e meter kanyo madonjo e ot no. Kono wacho ni en kori. Inya timo gimidwaro. Kata kiero ni igoye gi panga tiwo pukore oko donge en pigi. Gima duong' no sekadho mita donge en koro en mari. Koro kanyo inya timo gimiero. Inya ole swimming pool, inya go kode abal, inya timo kidwaro. Nikech kono kori.
Okay. Now, ang'o ma nyaka bed godo kata how much do I need to pay mondo mi samoro kelna pigni endi? Abro wacho mar domestic, nikech domestic en ng'ata madwaro pi. Koro for domestic ibo bedo gi 2,500 main deposit. Yes. Alafu connection bedo around 2,500. Chon ne wanyiso ji nong'iew material to no realize ni ji ohero ng'ado kona kabisa. Koro sani gima wabo timo wabo oro ni kisejazo form to oro ni plumber to miyowa materials me require. Kambi ng'iyo materials kote. Range from around, depending kama intie, but maximum chip around 17,000. Koro mano wang'ado jogo mane exploit ji diere, nikech jomoko ne chon wacho ni keto pi ne chopo kata siling 90,000. Koro sani wa make sure watimo the main lines mani machiegni kodi. Koro ochopo around between 17,000 up to 17,000. Nya yudo ni idwaro pipe achiel kende, manyiso ni mari tin. Ng'ato dwaro pipes 3, ng'ato dwaro pipes 5, koro up to about 17,000 maximum. Koro kwa setimo the survey, mwaseketo mano timi quotation tichulo kambi. Manyiso ni koro en straightforward maonge middleman mabo bire kindi gi kambi. Okay. Now, what type of this pipe more way? Is it more maduong cha madwa cost that 17,000? Kusa en more mates maneno ne. Okay, ngeni nitiere fittings, okay en pipe kende. Nitiere fittings be. Yeah. Koro pipe donge kitweni pi to tweni okaka pipe tichwoyo donge nitie fittings manyaka ketego mondo bed kare. Koro fittings go te ibo nyisi ni magi gik midhi ng'iewo. Tinyalo kawo fittings momigo pidhi go hardware. Migo podi nyago bei donge. Mondo ne no miya mamalo koso mapiny. Piny ne chutho ibo yudo ni en mapiny nikech ono migo wholesale kaka miwa godo. Koko chan we can't make profits out of it. Onyiso ni untiju. Okay, then how do you get your revenues? Yes. The revenues, or you don't make any profit. We don't make, it's cost recovery. Koro whatever we get, inyiso ni gimora mora mwayudo kigolo pes jotich onego beni doge tijno te. Koro wano kwan kambi monego wach ni kwa tieko higa ndoch ni waloso profit marom kama waonge go. Kidhi e books wano onge. Nikech O&M, nikech okwayudu county okolnwa pesa kaka Kiwasu. Inano kaka koro county oronegi pesa gi national government. Girito, wano kwariti, wan mwaloso no mwachoko kuomino. Ema dok ng'iewo chemical, tema dok ng'iewo chulo stima, tema dhi chulo jotich, tema timo gige watemo nego bedni watimo. Masamo kichulo pigino, to ng'eni nitie kame miyo wa dent. Okay. Yeah. So manyiso mai kaka uyudo your revenues. Mane kaka uyudo revenues wa. Wan ena pimo wa uso no. Anyisi ni wajo uspi nyaka usa mwachoke eka mondo operations watimre nado dhi mbele. So let's say ni samoro pi kama dwa gole kata kama dwa timo na connection mano mar pi ka dwaro pi and maybe a distance ma idho get ka endi nyaka i studio ka. My independent pod will equivalent to that 17 so it varies with the distance. It varies the distance. Kaka wacho ni jomoko nya dwaro pipe achiel, ng'ato bo dwaro pipes 2, ng'ato bo dwaro pipes 3. Yeah. Okay. Koro di vary. Koro sami biro timo no to ibor ni ng'ate ground momi omogol quotation monyisi the distance maniti obro tang'oni ibro neno. Obo mi quotation ma idhi bedo quoted for a system. Inyalo kawo quotation no midhi kode hardware in owuon. Mineni to sama mi quotation no bende gik ma ogol go we make sure ni check gi ni magi gik mogol. Chunya chung kanyi neno kitiyo kodgi te. Modong wacho ni gini nasechulo mara dong. Kamano. Okay. Ero kama nyela. Machielo king'iyo kanyendi ywak nobedo kaendi thuolo mokalo chien weche go endi winjo kawacho ni minyaga bende nitiere kaendi and samoro let me just take you back to smell mawa uwecha. Tik mano mar minyaga samoro ojawuok. Diponi nitie kaka pipes giendi giringo mokiewo manyalo miyo samoro kamar minyaga kamar niche leak otuch matin to motuch to nyalo kelo onge kata matin. Onge kata matin. To onyiso japiny pile ni koponi in gi concern moro amora gwago simu. Kata sani kagrian go simu sani ni agocho ne ja quality sani biye kama antie sani okapar ka botigo dakika 10 kapok ochopo ka. Mane kaka first hour services nikech wang'eni wadil gi commodity mane wadil gi ngima ji. Koro koponi iwinjo tik moro amora kik iwach ni an kura dhi wuoyo gwaga simu nikech wambo dwa ng'eyo ni ang'o miwinjo no.
to watimo surveillance marwa pile, wadwa nang'e ni ang'o matimore kanye sa saya. Koro kinyisa ni piga dung minyaga sani an owuon ni goja misa piga dung minyaga to sani ang' nakaw simba ne amba goch ne ng'at machani sende ringi dhi kama ng'iya ne ang'o marach kanye to bro biro momi assurance kosetimo test mobiro nyaka gi test kit mo test pigno monyisi ni gima timore kari kanyo. Samoro yudo ka ok en pure, yudo ka en within the premises. Gima ng'ato timo within the premises. Remember na nyisi ni wan pure biro nyaka e mita, nyaka mita no koro karwa. Gima donjo koni en mari. Chutho gima gijayudo en ga mbele ka. Koro biro mo advice gima onego bed ni timo kantie shida. Mar ariyo en luoko tangi. Ji mang'eny nokawo tangi okete i udi. Takeni jadi maluoko tangi go. Odi osebedo higni 15. Tangi nicha ena tangi nicha. In niketo tangi maler. Pod ing'e ma kaka nikete cha kaka entie. To ng'eni pi sasa mabiro gine matindo nyaka particles kata ni pi maler manade. Yudo ka particles with time bro bet. Ji ok luok tangi. Koro ma ben gima wacho ne ji ni sasa ma koth pok ochako chwe nikech ng'eni mabati belel. To pi wachoko mar koth wariwo gi mar tap. Sama mabati koth chako chwe koth mokwongo, mabati ni chal nade to gutters magi chal nade nikech koth biro ga chutho bang' ka buru osebedo mang'eny gi lel gi uchafu mang'eny to ji ok luok gigi. Onego bed ni kapok koth ochakore tiywe gutters magi, loka gata kigolo tangi mari kati umo wi tangi. Tiluok tangi tirit koth. Mana kaka wagolo ga gik moko ko kwarito koth cha donge ka wanlo gik mane nie laro magi be losa kech mangi mani. El tangi mar the plastic one to gimor gichweyo. Ere manyalo bedo ni ere ma inyalo wach ni ber. Tangi bera te en mana kaka irite. Koro michweyo inyalo yudo masonary tank, inyalo yudo ni ng'amo lose be samoro kako lose luore gi ujuzi. Koko timo ne good interior finishing be nyalo kelo ni issues. But tangi ena tangi depend kaka ilose tu. King'yo wawachni wakaka upiki wasko. Aito there is this ice ma solid ni. To ido ka nyume I mean my is material bottle to anyume ye kanye indi then kibro ng'e some time ibiro yudo ka koro en gi particles ma waloseka mano piang pi mar ng'a let's say ni okay ikaw pi mora ko dhi mar kiwasko obedo go maler. Koro gima dhi mbele ni ya pi ok en ga clear 100%. Particles nitiere but gima wacho ni both thiedhe mochope standard makare. Ke samoro nyodo pi makalad opogore gi pi molil. Elewa. Kecha nyalo dhi au tap sani tayudo ka piga en a bit brown, en a bit colored. Taka pigno tatere lab, tayudo ka pigno ler. Taka the same color mar pigno tatuome mtaro, tatere lab tayudo ka pigno rach kabisa. Koro pi makalad gi pi molil gin gik ariyo mopogore. Again the question man entie ni koro wach ni pigni dia ka wen mar kiwasko but anyume that solid ice to ka shake kabari kata king'e kabati biro do ka particles kanitiere. So the question would be the money is safe for drinking. Yes, awacho colored water is just okay so long as it is well treated. My is not colored. And another king another but gikmoke mane mana particles. The water is clean. The water is clean unless unless you can prove otherwise. And as I've said, if anybody has any concern anywhere, the easiest thing just call us in and we'll be able to check. And the beauty with us is we don't hide truths. If it is the truth that there's a problem here, we take it upon ourselves to clear it. Well, we can find maybe there's a problem with a line, then we have to follow that line and understand where the problem is and sort it out. Koro wangi moko jopiny ni engage wa uru kodwa mondo wamba itu kwa timre nade wakonyo jopiny watie community. Okay. Come on.
odwa gamo yweyo kaendi kasto waduogo to thuol machuok e telnende man mare nyakoro mga jwang' wago mbaka kaendi koda ka Elda Odongo bende en human wacho ni commercial head of commercial services mano ma Kiwasco kama bende wago kode mbaka otendore koda ka chenro go endi mago mag keyo pi ne jo Kisumu County gitimo machal nade mondo jo Kisumu County bed koda ka yot ahinya weche go endi mag yudo pi ote bende aneno ka nitiere kaendi moganda oseoro kata kamano kwaduogo to wadhi ng'iyo moko kuom concerns magi kata mana penjo bende ioro kaendi kendo Madam Elda ang' nodwoki yonendi mano makare kik idhi mabor ahinya kidiniendi mano machal mar piny pod duogo e tielnendi man mar ariyo. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. E sama pod piny fuyu kendo kapok tho otuo, sulwe mokinyi yango ni ma piny oru godo, ka mago duto matimore bende keti ng'eyo kaka odiochieng' mangima dhi chalo. Kochakore e weche manyien, nonro mag oboke, chal mar kor lwasi, twak kod mwaluoni kokalo kuom jofwambo magwa. Tudri koda Mercy Ogweno Kod an Henry Okech e chenro mar sulwe mokinyi chakre sa 10 okinyi nyaka sa 4 mar onyango. Wuok tich nyaka tich ang'wen e Color TV mondo ichak odiochieng' e yo maber. to parni kochopo chieng' tich abich ka tich abich to waloko tanga kod twak manimba ma itayo kod jofwambo e twak mar jofwambo mang'ulo weche madito ma otimore e juma. Wachako odiochieng' kanyakla. Mana nekech in. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakoro mga jwang' telni ndimano mar ariyo kidini ndimano machal mar piny mondo wago mbaka kaendi kodi bende yudo thuolo makende ahinya ka iloso kodwa laigo ni mag tudruok mag opogore opogore mos ahinya yon ndimano makare kama tigo Facebook, Twitter, YouTube kaachiel kod ka Instagram maendi bende koro to ibiro tiyo godo yono mano makare mondo mi in bende nyiswa ni to chalo kodi nade kanyendi okinyi man masani endi mbaka ma inyalo go kodwa oyieni mondo mi go kodwa yo mano makare ahinya kokalo kuom lai magwa go endi timo kuom penjo bende osepenj kaendi magombo mondo mi Madam Elda bende koro to duokie yone ndi man makare ka pod wadhi onyime. Erokamano ahinya ng'ato wacho ka ini Henry, erokamano ahinya neno toki masani endi omor kod Kisumu County kaka bende gichwalnwa pi, erokamano ahinya. To ng'ato penjo ka ini ni good morning, aneno makare kata kamano endi an gi penjo ka wadwaro pi mano mar group inyalo konywa nade, price pod en mana macha koso nitiere kaka pogruok price bedo. Pogruok nitiere mar price to koro kang'eni dwaro mar group wan gi mopogore opogore. Wan gi group miuso mar kiosk, wan gi group mar landi, wan gi group mar
ubiro kanya achiel kaka group udwaro pi e ot achiel to udwa kamoro achiel, koro kang'eni en group mane. Koro wan gi kiosk idwaro tibo biro mokwongo indiko barua mwaor ng'ato mang'i kaka kanyo nyalore, nikech mano opogore, mano contract mopogore nikech en ng'ano madhi uso. En contract ni ibo yudo kopogore gi mar ng'at machielo. Deposit mare biro 10,000. Koro mane group manyalo wacho e wiya maler. Koro noko define ni en group aila mane. Ka en mar landi to en aina new connection to obo mi, lakini deposit ema dhi malo matin nyaka 5,000 kanyo. Okay. Kamano. Erokamano ahinya. To ng'ato wacho kanyendi erokamano ahinya. Penjna kanyendi madam ni to Pua Connections mabende waneno kande en on their side koso on the side mago mag jok ma samoro bende ni e tok chik. Pua Connection ng'enygi gin e tok chik, emomiyo sani koro wacho ni customer ok bi ng'iewo pipe mare, be ok obi ng'iewo fittings mage, be ok obi timo connection okende. Emomiyo sani koro wacho ni gigo te ibro chule kambi, to kambi bo make sure notime e yo makare, nikech wan ema gino duogo hinyowa bang'e gi pigno mwathiedho to wawito, nikech samotim connection marach nyiso ni pi bro chwer, to ka pi chwer then shida en korwa podi. Kamano. Ere kaka nyalo ng'eyo, mano penjo ma ng'ato penjo ni, ere kaka nyalo ng'eyo ni an ema make the most report and mondo abed rewarded? Gino en very transparent nikech watiyo gi gimiluongo ni system. Wan gimoro amora kitiyo gi channels mana miyo go te. Gimoro amora mioro donje system. Kochopo month end to we just sieve to see ni complaints mang'eny owuok kuom ng'a. Ibo ndik from namba 1 nyaka namba mogik. Koro kata wan kaka staff wang'eyo ni ng'ane staff makamagi nyo report, moko ginoko report. Koro ng'eyo ni en mana kowagocho ni wanyisi ni in emane, in namba 1. But processes were very transparent. Koro dial mana himiza ng'ato ni endelea ku report. Okay. Yeah, sani bro mana chopo. Okay. Aito jok mabende samoro ni ground ma samoro nyalo konyo mapiyo piyo. Manyiso chalo kodu nade jok matire ground. Wan gi ji all over town. All over this city ntiere ng'ate ground. Emomiyo wacho ni centrally wa receive complaints kanyachiel. Yes. Koka wakeyogi nikech kwa miyo namba gi oko to nyiso nok gibitiyo kaka dwarore. Ji bro chako miyo gi asoya to tich kethore. Koro wan gima watimo wadwani mondo complaints eyore central place. Wan ema waoro gi kanyo. Manyiso ni ng'ama obiro e premises ni no en ng'ano mosechul ma in tije mobiro tiyo, kosetiyo tije tiweri kode. Koro wakwayo jopiny ni kik kethno, gimbe kik kethno jotich. Gi bribe moko maonge tiendgi. Nikech kichako miye kawuono, waketho gi kiny koseketho gi to koro ka gichako koyo wacho ni gidwaro. Koro ng'ama oro ni no, nikech in report e kambi to wan waoro ni ng'ato. To gino watimo seamlessly. En gima ok ochuno ni nyaka ing'e ng'ato kiwasko. Anyiso ga ji pile. Kidwaro pi kiwasko ok ochuno nyaka ing'e ng'ato. Biya tiwach ni dwaro form, ibo miyi maonge problem. Nikech process no en process ma ing'iye ma kachako ng'iyo to abo penjo ni ng'ano nobiro tarik adi, nokawo form tarik adi. Ang'o miyo okawo more than ndalo 5 kapok omiye pi. Nikech wan gi gimiluongo ni charter ma be guide wa. Ma is very transparent. Kokalo ndalo 5 kwendo an be en query kuom apenjo ni ang'o momiyo otek ndalo 5 kapok otime nade, kapok omiye. Sami chulo wabro neno ni chulo tarik adi. Koro ng'ato ok bi nyisa ni pok nyo wamiye nikech pok ochudo, nikech kichudo bichudo e system. Wang'eyo ni nichi sechudo. Koro ka idonjo tikawo form, ng'ato biro timo ni survey, ichudo, connection bottom. Moko chuno ni nyaka ing'e ng'ato, moko chuno ni nyaka igol pesa ne ng'ato machielo mondo koka omi connection. Pesa mwadwa ni chulo en pesa ni mar keto gima nyisi ni tim ma kaka kambi. Okay. But wacho ni kik jogi bed bribed. But you can appreciate. Appreciation is different. But ing'eni ka ing'iyo appreciation to kendi nyalo create another problem. No, let's say niya elder biro to timo na connection. Fine, ang'e maber ni kabiro is paying elder. But thank you so much. Maybe I report ni gimoro timore iwacho ni pipe now burst koro ketho pi. Ka ile konya then obiro timo na. Koro ni thank you so much. The piki. It's not wrong. That one is not wrong, but gimatemo wacho ni ya katimo nigo kawuono kinya timo to rucho katime obro be chalo ni nade. Wan dhano wang'e kitwa kaka dhano. Nikech kawuono ibo bedo ni ngi shida ni aoro ni godo imi appreciation. Kiny samoro ionge go to chaka ore ionge go
to nyo oseng'iyo ni time nade ni miye iwinjo kuma koro iketho go gini chieng' mar adek koro ka ore to tieko seche adek kapok ochopo kichaki gocho na kenda oro nang'o madhi mbele kasto udhi uchwanyoru mbele kae to koro kes biro na matight makia kata nang'o tikisoa kanya ning'e na kia nikech an naonge kumono chake but koro neno kiseketho in emiketho kendi nikech iketho ng'ano mane biro to timo tije to lakini nyise ipuonje ni sasa mibiro to expect na bro timo ni ma ewi macha koro en gino maber but en gino marach be king'iye komachielo but lore bende gi chuny ma ng'ato ni godo chuny sawa but bende king'iyo ni in the long run odhi hiti nang'o in kaka customer onego bed ni in very cagey about that nikech service delivery en gino mosiko ok abi timo nigo kawuono kende kiny podi bodware rucha podi bodware wa make sure ni jotijwa ma Kiwasko ochulgi maber wa make sure ni wachulogi maber kendo wa make sure ni gin comfortable koro kopo ni idwa timo kamano to ng'eng'e ni compromise ng'ano ma next time ka gimoro wuoke to dhi wuoke nikech action mari manitimo chien wawacho ni mondo customers will get professional ang'o midwaro e kambi nadwaro service were you given the service yes appreciate it professionally and just let it go chunyi to ber yes but in the long run ng'eni gino dhi impact nang'o okay kamano ahinya tudruok osebede kindu machal nade kod wacho ni water police osekonyowa wan kaka Kisumu Kiwasko water police nyaka ne pi oseyudonwa cases mang'eny in fact gibiro ga after every 2-3 months or 1 month depending on availability to sasa ma gibiro ok giyud jogo makwalo pi ma pinyne ji 10 makwalo pi to gima lit ni pi ok kwal ng'enyne e Islam pi ikwalo kuonde kaka makama koro wabete milimani kani jogo manyani gi nyalo matime nade makwale koro gisebedo ka gikonyowa kendo wagoero kamano ng'ano manoparo ni ne onego bed ni nitiere jok miluongo ni water police be nokonyo nikech iyudo ka koro gin ok gin jo tich mar Kiwasko ok gibed ka pile manyiso ni ng'iyo gi dhano be tek ok obi ng'iyo kodi nikech ok en ng'ama iromo ga e field pile en obiro timo tije kotieko ndalo 3-4 odhi kendo chako duogo mana ka kendo nitiere koneno ka wach nitie okay Mosainya wang'ene ka nyendi challenges mabende un kaka Kiwasko samoro experience mar neno ni uchopo dwaro maru challenges ng'eny achiel nasewacho ni pigno mwathiedho to wawito mane challenge maduong' kabisa nikech atamalo 30 ok en gino matin atamalo 30 chalo milion 30 e dwe so manyiso ni this 30% miwacho ni en moro ma let's say ni ukele to mago mobarore machwer ma ji okwalo mawacho go ma ng'ato jakuny ndaro dhi obaro pipe oyiecho te mago koro mano endo achiel kuom gigo ma wadhaogo kaka kambi to Kenya ok Kisumu kende en gino matimore piny mangima en gima kata dhi e conference en topic ma ji manyo mana ang'o manya timo mondo losi mar ariyo en jokuoge mag mita jogo magin gibiro gi kwalo mita wasetemo manyo nang'o mitimogo ndalo moko nonyiswa ni gidhi scrap metal chon watiyo gi meters mag metal mano wacho ni wachange strategy manyo mag plastic masani kore motimo replacement e field make sure ni masani koro dhano ni godo koro mano be shida mosebedo no maduong' to mano wacho ga ni kimako jakuo kata kawuono mar ng'ama kwalo mita kimake kata kawuono gi mita no mimiyo wago ma the evidence otiyo maber kimiyo wago maber mwayude gi mita neno to en ng'ano mwatere e jela watere court kendo wase prosecute mang'eny to gima lit no ni katero gima ne court to onge ng'ama wacho ni gini watero kama giyie mondo twegi kata imigi offer ni nyisa mondo oyie mondo tweye to ok owach ni anything to japiny in mai report ng'ato mwamako kamano wabomiya 10,000 mano to cash money manitie kata sani kelo to ok birumo kawuono kapok otimi nade kapok omiyi pesano nitie jomosechame community mong'eyo momako jakuo to luongo wa to omiyo wago to nyise mane luwo office
to in pesa ni me koda koro watieko kes kata ok watieko in pesa nyaka timi nade en 10,000 wawacho ni shika mwizi pata chapa mano pesa manitie nikech ng'ano ok inywa oinyowa to inyo customer kisamo mi mita ng'eniwa mi mita ichalo ng'amo rent mita en a premises mari lakini en marwa to one of the conditions en onego irit mita ni koro kok irito mita ma ng'ato kwalo nyiso ni koro ibo chulo mondo iyud mita mar chielo 3,000 mita is 3,000 yes ok en ga 3,000 wa subsidize koro wakao part of the cost koro kaka ng'amane ni kode wanyisi ni pay part of koro it's like yes it's like we are sharing koro mano nitiere koro ng'at ma kamano en ng'at ma hinyowa to hinyo japiny be koro wacho ni mana adui wa both koro in ma kikel na gabro chungli mondo wayude kantie kuma wanya yude moko alafu wan gi some of the challenges ma wan gogo wan gi jomiluongo ni private plumbers be matimo those connections ma illegal go gimbe gimiyo a lot of challenges gine magitimo those poor connections gin jogo maonge system marwa wakiagi to ibo yudo ni kidwa timo connection gime na nyisi ni onge ng'at monego ikete kindi gi Kiwasco ng'ato kadwa connection tiyudo ni gweng'no kata area no kata estate no ong'eye kaka ja twepi to wan wakiaye ibro miye form mod just ni ene makoro timo ni gige kambi ka to kwali ng'io igolo pesa ni mondo ng'io ni gik makare mondo tweni go pi to ok bit ng'io ni makare odhi ng'io ni gik maricho richo nyamlori moko mani substandard ko tweni pi kichako mana chwer koro mage joma temo within the system omiyo sani wacho ni ok wabiyiene customer mondo ng'iew gimoro amora wabo mi quotation michule kambi direct ok ichul ng'ato ichule kambi direct gigolo ni office tikelo ni ge file titweni go pigno to watieko wachno koro mago be joma wan go gitabu alafu vandalism is also a problem and mantiere drought watimo a lot of community engagement mondo wawuoth gi jopiny mondo we baro pi but waluongo gi ni biuru mondo watimu nade watwenu pi chon ubed go kata kuchulo mos koro mane strategy mwa come up with mondo make sure ni mondo jopiny te uyud pi so on these specific places ma inyewe these materials koso en mana ni wan gi supplier yes to supplier ma is qualified ma wasevet mong'eyo ma koro kelonwa gi kaka kambi koro price mwakao gin kech koro wanakao quantity mang'eny wakao at a subsidized price more like a wholesale price kech ma is a manufacturer koro nokelonwa that subsidized price koro mane price mambo miyo godo customers wa koro me wacho ni kata komi quote no tikao quote ni dhi godo kama chielo tibro yudo ka price michulo is way below it's already negotiated on your behalf how do I know ni ma is not someone matiyo ka Kiwasco jotich ma Kiwasco nigi badges gite to badges wayot ng'eyo nikech ka badges wayot ng'eyo ka in ng'ano mosebedo ni waserve tibro ng'eyo ni mato badge Kiwasco to kok in sure namba mana mi ka gocha kigocho to bo verify ni mano staff waka to kan staff but staff wa chudo nyaka first uji identify man is the first thing identification they must show you koko ka ng'ato tamori identification in gi right ma deny entry kise deny entry tigocho iwacho ni anakia ng'ani anyise no tang na ID ne mondo anene kaka odonje dala na to timre nade otamore mani kori gocho ne Kiwasco then wan owuogo po nyisi ni mano jatiji wa kwa nene kata we matin waoro ng'ato mondo bi otime nade o verify kech samoro wato impersonate ng'ato tiyo gi nying ng'ato to ken koro mi wacho ni ok ibinyisa nying mayie simu ma kamano kogoto nyaka or ng'ato mo owach ni ng'ane embe en gi duoko mar duoko ni ang'o momiyo ni onge gi ID card mari mar tich okay but ngini jionge maber ni kaseno ng'amo rwako apron mano mar Kiwasco en ya Kiwasco so wanyalo wacho ni ma is also a problem on your side mamiyo ng'ata nyalo access the apron ok nyalo access apron wamiyo jotich achiel sama idwa ni mondo replace nigo ibro duoko mano mincha manyiso ni kata moti midhigo go dasta odichenge ni onge yeleo koro ka mi apron kawuono mar jatich to gin apron motwang' machalo ken mong'iewe tok chiro ni en motwang' machalo
Koro apron mitiyo godo kitieko tich go kidwaro manyien, to abro nyisi ni kel manyamicha iduogi mondo amiyi mang'ono manyien. Mano is part of the control. Manyiso ni koro anyone ma samoro japiny oneno gi apron mano mar Kiwasko, automatically mano ja Kiwasko. 3/4 yes. Awach ni atamalo 99 yes. Achiel mawayo na wacho ni nitiere dhano manigi wigi manyalo timo gima dwaro. To mago jok ma oyudo pile inyalo makgi kopo ni gik mago timore. To be tinda neno ka gitin, joma temo impersonation go tin kabisa. Sana sana system wan ke jowa kaka wacho ni watiyo gi community. Gin joma ong'e kamoti yudo ni ng'ama tiyo Milimani kae chal ni jite ong'e. Chak gi jongware mochung' e dhogedi ong'eye nikech obiro kanyo dwe ka dwe. Chak gi joma wuotho kanyo, joma odak bathe kuonde ong'eye nikech odonjo e udigo pile pile. To sama waloke to nyaka wanyis customers makanyo ni ng'ani koro waloko wakelo ng'ama chielo miluongo ni kama. Manyiso ni decentralized powers. Yes. We divide the town in different sections. Koro wan gi 6, we divide into 6, both commercial gi technical side. Commercial side en joma somo meter, joma timo servicing mar meter, joma replace meter, joma ng'ado pi, mago te gin commercial. Jo technical wan gi jogo maloso pi, ma repair, burst, ma tweyo meters, manyien, mago. Alafu wan gi josiwo. Okay. Josiwo be kobiro to gitok ginya biro ng'ata che, ibodo ka ng'anyne gibiro gi gari nikech gin gi equipments gi tools manyaka giting. Kama. Wang'e ni weche mago mag pipes ma bende burst diere mag chieng'. And king'iyo kata Kisumu kaendi, tie kuonde moko biyudo ka pipes are just on gilay on top. On the ground, yes. Ok gin tiere moko ma piny miyudo ka samoro no cover gi. Gina ma open. And gini seche ma gin open kama endi, dhano nyalo nyono gi magibare, gari kadho kuond goendi nyalo toyo gi. Ok ang'e ni mbaka man ma bende ugoyo kata actions mag bende ukaw to see ni at least magiendi obedo reduced. Mage poor connections mano wacho ka. Exposed pipes, poor joints motim. Koro mage issues mano wacho ma wadil godo sani. Momiyo sani koro wacho ni new connection mora mora mitimo. Nitie depth manyaka bed met kikunye kodhi piny. Momiyo wacho ni sani magi nyaka tim kodwa. Mondo wane ni in the next 2 or 3 years issues gote gin gik maonge. But can we say ni samoro pi bende? Yes. Ntiere mago bende. Koro mago kan tiere to wacho ni sani sama koro watimo new connection kwa neno kuonde ma kamago. Kata ka barore ka wayudo ni kamoro barore to koro samitimo repair to make sure ni odwoke piny kabisa. Koro mago gin gik manitie. Dwaro mar kaka Kiwasko mar chwalo ne jo Kisumu County pien mane? Dwaro wa en ni wachop 100, atamalo 100, mano mokwongo. To ok ni atamalo 100 kende, wachop atamalo 100 to make sure ni wamiyo ji pi moromo jite. Sani wan 96 kaka wacho, but iyudo ka koro 92 kaka nawacho, but iyudo ka ntiere joma wacho ni pod nigi low pressures. Koro dwa ni wachop atamalo 100 nikech mano ema onego wachopi. To kwachopo atamalo 100 no to obed ni jite yude moromo. Kamano. Okay. To mano biro timore mana wan gi projects mang'eny ma sani dhi mbele. Wa hope ni ka by the end of the next 1 or 2 years then that should be feasible. Okay. Ma onego be ni ukoro uchwalo ne japiny pi yo mano makare. Kamano. Okay. Wadwa tieko kinyi ni endi mano masani and maybe Musanya kadiponi nitiere samoro gima digombo nyiso japiny then your last remark. An gima danyis japiny en ni Kiwasko en ng'ano mosiepni, en osiepni jikon, en osiepni cho. Ng'eni ng'ano mani kodi nyaka icho en mano ng'ama osiepni nikech kata mana nyathini minyuolo ok ibi dwaro mondo bed kodi e iye kanyo. Koro gima kwayo en ni watim responsibility monengo tim, wan bende wayie timo monengo watim. Watimo with a lot of diligence kendo wamanyo yore te madwa kony mondo waserve godo. Sani wawacho ni nitiere pi mwanyalo miyi kata ka ionge pesa lweti biya Kiwasko mondo wawuo. Ka in gi bill no motami chulo, bebi walosi wandikre piny. Inyiswa ni nya chule nang'o mondo wamiyi pi ibed gi pi maringo, ibed ng'ano modak kama ler. Koro magi gik mana daher mar wacho, to daher mar wacho ni dhodwa oyaw chakre piny nyaka malo.
kichopo biya mondo wawuo ka nitie shida moro amora mineno gochno mondo walos kodi seche duto. Erokamano ahinya. Yiena mondo mi next time wabwa ng'e weche gendi mago mag minyaga nikech isuso challenge ma bende waneno ka nyindi ka bende hinyo oganda wa hinya nikech yudo ka sama koth chwe to yud jomoko kawe to yes. So we look into that maybe next time. Ekoro jwang obedo ka ndi thuolo ndi makare kidini mar chal mar piny kama bende wagomba ka ndi koda ka Elda Odongo ma bende na pisa ma ochung e weche gendi mago mag pii county ndi mar Kisumu to mola hinya kambi ndi mar keyo pii mongere kaka Kiwasco wang'iyo kode kama tuta hinya ni to gija keyo pii machal nare king'iyo ka nyindi padei gikeyo ka nyindi pii maromo 30,000 to koda 6 cubic meters ma bende konjo Kisumu County aito gin jurisdictions magi en within town ma bende gina ni koro gichwale pi kata kamano nitiere tudruok mabede kinde gi kachiel kod other areas mondo migine kaka ginyalo chwale pi ne oganda mawuok e gwenge gin makono aito wacho kanyindi toll number gin kanyindi 057 507,000 mabende inyalo tiyo godo kinyalo report case mora mora inyalo keto godo complaint mari aito wan kanyindi koda star 483 star 86 hash mabende inyalo tiyo godo kanyindi kaka yo makende mar tudori kodgi then machielo bende nitiere 40,222 kanyindi mabende inyalo wuoyo godo kodgi yo mano makare aito jok wacho kanyindi ni ok nyal kawo gi dakika 10 kapok bende gichopo kama samoro yore ote kata bende ikore kwayo mondo mi one kaka inyalo biro konyu mapiyo. Seche go indi bende tudruok margi nitiere kanyo makare koda ka Tend County kachiel koda ka obila go indi mochung'ne weche mag pii kata police water police ma bende nyalo konyo e midhiero makamago endi. Then in bende masamoro iyudori e lwasi mano mar chwalo ote mari kata mana cases ma bende itero negi ing'e maber ni in bende in e lwasi makare mano mar yudo reward kanye endi kimago jakuo mano mar mita it's 10,000 cash seche mabende koro to kibedo achiel kuom jogo bende otimo maber ahinya chwalo cases to nitiere reward mabende imiyi kanyindi nyiso ni wabedo jogo endi mabende are responsible e weche gendi mago mag pii kendo bende wachwalo ote makamago endi nyalo miyo wan bende wayud konyruok gi seche gendi gisechwalo pii atamalo maromo 92 kadwaro margi maduong' en japiny ma Kisumu County jadak ma Kisumu County obedo koda ka pii yonendi mano makare yudi chini man machielo chako go mbaka ka indi koda kama Madam Elda Odongo e weche gendi mago mag minyaga nikech en chandruok maduong' ahinya Kisumu County ka indi ka koth chwe to kata ka koth ok chwe tibiro ka kuonde moko nitiere ma ok dak igomb kata mondo mi wuothie en chandruok maduong' ahinya kod Mugajwang owegi kanyendi ni uriti masani indi nyinga Henry Okech nyako dichini ndi mano machielo kama bende wabede kidini ndi mano machal mar piny ko kama to kiny bende wabedo kanyendi kidini machal mar piny bro ng'iyo women leadership wageno mar bro bedo kanyendi koda ka Madam Mary Odhiambo. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kachiel kod machon kachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. E sama pod piny fuyu kendo kapok tho otuo, sulwe mokinyi yango ni ma piny oru godo ka mago duto matimore bende keti ng'eyo kaka odiochieng' mangima dhi chalo. Kochakore e weche manyien, nonro mag oboke, chal mar kor lwasi, twak kod mwaluoni kokalo kuom jofwambo magwa.
Tudri koda Mercy Ogweno kod an Henry Okech e chenro mar sulwe mokinyi chakre sa 10 okinyi nyaka sa 4 mar onyango. Wuok tich nyaka tich ang'wen e Kala TV mondo ichakori chieng' e yo maber. To parni kochopo chieng' tich abich ka tich abich to waloko tanga kod twak manimba ma itayo kod jofwambo e twak mar jofwambo mang'ulo weche madito ma otimore e juma. Wachako odiochieng' kanyakla. Mana nekech in. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not